Odhi nyime ni jopur niang' ma imbo mar piny Kenya ogolo ywak ka wacho ni chungo chenro mag rego niang' e kembe mag sukari dhi weyogi kod midhiero maduong' nimar yuto margi oyiengore kuom niang'. Jopur olero ni gin kod niang' mosetegno kendo giikore mar regogi nikech yuto margi nyalo biro rochore mokalo. Kata kamano, chung' mar rego niang' kidek medo hinyogi. Giywago rochruok mar lwasi mar tich ne jogo ma pidho familia kokalo e tije ma pile pile mabiro kod pur. Uko wapi? Bwana, tumefunga maduka yetu ambayo ni mashamba yetu ambayo tumekuwa tukitegemea kwa kupanda na kuuza miwa ili tuweze kukimu maisha ya watoto wetu na majirani wetu. Biashara imerudi chini, hata vyakula havipatikani kwa njia rahisi, kwa maana miwa ikiweko lazima chakula ipatikane, biashara itaendelea. If you look at the back of me and in front of me, you can see a huge pool of tractors in excess of 1,000. If you look on the other side, again, the same number of the hauling trucks in excess of 1,000. What that translates into insofar as human capital is concerned, each tractor is actually manned by 3 members of staff. That is 1 driver and 2 assistants. And the same applies to the trucks. So you are talking about 3,000 jobs potentially to be lost. Wadhi nyime nyaka Ramogi wadhi ane gwenge mag Kajiado kama